Brian Visiawa, jatedo e skul moro Juja, ne odhialo odiechieng hera e yo makende bang' bedo jaloch e tugo mar Shabikia Vieta Lava Competition. Ne obedo jalno mani kod kwan mar tugo mang'eny e jumani mane omiyo olo silings nus milion, gino mane omiye thuolo mar idho ndek kalapapla kodhi kawo michne. Duond kalapapla mor e boche polo e gwenge ma Juja. Jodak goyo wang'gi e kor lwasi ka gidwaro ng'eyo maling'ling'. Kalapapla bang'e ne opiyo piny. Oganda mane ochokore fwenyo ni en donjo e yo makende mar shabiki.com e dhialo jaloch Brian Visiahwa. Jodak mane nikod ilo ochokore kaka joneno ka gikawo thuolo ni mondo gigo picha kaka yor rapar. Visiahwa ne ochopo e gari mang'ich kendo oket chek e lwete ka bang'e to oidho ndege e kit wuoth makende. Kata obedo ni en odiechieng' hera, Brian pod en jalo mani kende kendo manyo hera. Loch mare osekete e kanyakla mar jogo ma odhialo odiechieng' hera e yo makende e log shabiki.com. Huyu ndio mpenzi wangu sasa kwa saa hii. Half a million. Onyiso mor mare ka owacho ni obiro tiyo gi moko kuom pesano e yawo ohala kapod odhi nyime kod tije mar tedo. Odiechieng' mare ne ochopo e giko kod migago e magawa mar Tribe Hotel e boma ma Nairobi e log shabiki.com.